Koro sani neno ka ne ker oduogo koya South Korea ma milambo. Koro koduogo to gik ma neno ka noting'o kapune ne giwuoyo kuom tobacco mano ndawa, kofi kendo gi weche mag chai. Ting'eni magi gik moko wadongo korwa kocha. Gin gi mana Central. Kawa entie kabondo kanyo to tin. Tin en mana ming'wede mimadhi amadha gi kanyo. Koro ing'ena neno kobiro gi gik moko kasto ndalo ariyo mokalo achaka nene Kirinyaga ka gi launch kendo project mar multi-billion gin gi governor ma Kirinyaga. Governor ma Kirinyaga nyocha gintiere godo e wuoth mano dhi South Korea. Koro ing'eni kuonde mag wuoth ma ji dhiye magi ma ji wache weche dongruok. To kata mana dams ma sani gitemo ma gidwa keto. Dams ma gidwa gero kuonde gin gik midhi ger gi billions of shillings. Ting'eni gi kech ma sani bende chamo jigi. Weche mag dams gi mabiro konyowa king'iyo kata mana weche mag irrigation kamano. Koro wang'iyo to be wan gi jowa manyalo bedo kuonde miwache weche maendeleo. Ma ka wabedo jomoko beach kuma ang'e wache weche to ng'ato wacho ni yawa an be adwaro gima kama adhi godo Homa Bay. An be adwaro gima kama adhi go Migori. An be gima kama adhi go Kisumu Siaya kamano. Koro seche moko wacho ni be wan gi ng'ato, wan gi governors wang'wen makaduo. To malo kar kaendi be wadware jomoko kendo motegno manyalo wacho weche jowa sami pogo. Nikech mag county go tibo chiwo kama kawaida. To mamalo gi to ko ng'ama dwa konyowa yakogi. Nikech nyisa kata mana project achiel in Nyanza ma is worth over 2 billion. Maneno kitimo kuonde moko onge. Akwano ni nyocha neno ka an Waiguru gi president launch project moro kanyo ma is worth billions. Nyisa mwalo wakanitiere. Kore momiyo kata kik ji bede ni mwalo wakoche chande. Ni wan gi counties. Mamalo kagi wadwa ng'ama konyowa yako. Nyocha watimo kero timo maber. Okaw wuodwa omiyo PS mar interior. To pod wakwayo ni mano koromo. Wayie nikech jalop mare wacho ga ni nyaka jipuonjre goyo kura ni jok mane goyo kura ni gito koro ucham nyanjo. Lakini hana wacho ni ka nitiere ng'ama winja maloko ne gigi. To ni saa moseyieri misebedo koro serikal tiji in ma koro idhi kawo ji mondo iket machiegni kodi. To ditim manade? Ka sama gineno ka gikawo jogegi moko ma bende ginyalo associate godo imiyo gimoro. Koro jogi eke madhi wacho wach gi mbele kocha. Problem mosebede en ni samoro ng'ato kosemiyi gimoro to en ng'ama ok ong'eyo kata ni kumoaeno to chandruok mane ma gin godo. To kumoaeno endo en ang'o monyalo kelo. Koro mane mang'iya ni ok wafil kata ni ng'ato moro nitiere serikal. Ni neno last time Uhuru nokawo ji moko maya Siaya okaluo mar wacho. Oketgi gine cabinet. To mondo miya ng'ato winja kuma giaye ni kumoaye ni bintie ng'ama noyier minister mano ket ka ni onge. Koro mago be timore. Koro nitie jomoko ma ka ng'ato kawo to keto kumoro. To en okwongo paro mana kumoaye. Ka nchi neno kitimo vetting mag ministers ni penjo jomoko ni to bing'eyo kumoro e Kenya ka kopogore gi kumiaye. Neno ko penja list Wahome kamano. Ni bing'e Kenya ka kopogore gi Kandara constituency kumia. Mateni in samo keti minister. Kuma ng'i paro mogik mokwongo en kumiaye. Ko seche moko wan bende wanyalo mana koyo ji wacho ga ni onge ni ng'ato kata komiye appointment to mano mana mare gi jodala gi. Mano luwore gi kit ng'ato. To ka en ng'ama aggressive ming'eyo ni kumaaye be nitie kaka ji otimore nade nigi chandruok moko. En be kodhi kocha to ng'iyo gimonyalo gamo to kelo koyo. Erokamano.